Kadhi nyime ni jatend migawo mar somo Julius Migos owacho ni dwaro mosechwal kod jopuonje gin mag adier makmane piny owacho onge kod nyalo moromo gi sani. Kolose kaunti ma Mombasa, Migos olero ni obiro neno ni migawo mare obedo e twak gi riwruoge jopuonje mar chungo ng'anyo mochan chak tarik 26 dweni. Ng'anyo ma kama owacho ni nyalo rocho chenro mag skul kendo hinyo jopuonjre kalore ni ma tam mar adek matimore tok romo manyoro mar riwruog jopuonj primar kod nat kaachiel kod mar sekondar Kupet manyoro mochopo e winjruok kod duol mochung' ne ndiko jopuonj tich TSC. As we speak today, the NAT leadership is meeting with the leadership of TSC to discuss on the issue of the strike, because the issues that the teachers have raised are legitimate issues. These relate to the CBA that was signed and for which this is the last portion of it. It also relates to the question of their teachers being promoted. These are legitimate issues that we are all facing, but the government is also facing legitimate challenges, as I said, of resources, and what we have agreed as a team, because we are working in the best interests of the learner, will sit down, and that discussion that is taking place is to ensure that the strike is averted, because this is third term and a solution is gotten to those issues, and I'm positive